Timo budget gin bende giketo pesa mang'eny e weche mek lokruok mar kor lwasi ma kendo waluongo ni climate change. Koro kaka sani National Treasury, the National Treasury and Planning gin gi pesa madwa romo bilion 17 ma gidwa tiyo godo e counties 47. Koro kaka gidwa tiyo gi pesa ni e county 47 en ni ginyiso county ka county ni nitiere conditions moko ma nyaka gi meet kapok omigi pesa no endo, kaka nyaka gibed gi climate bill, giket gik moko in place. To ka giketo pesa no e counties, nikech koro pesni go endo bro konyo counties deal gi climate change. Ting'eni kata mana e country gine piny ma wantiere mar Kenya ka, en be kata kaka weche mek lokruok mar lwasi ni thago gi opogore. King'iyo Northern Kenya, ineno ni kech chamo gi mang'eny ahinya ki i compare mano kata gi gine gi Central Kenya. Kichak ing'iyo yo kata mana Nyanza kocha, ineno ni kata kuonde machalo Kanoka, weche mek oula thago gi mang'eny ahinya. Kaeto kendo ichak iyudo ni kata mana gine jopur, kiwuoyo gi jopur to bong'isi ni koth tinde biro sama koth ohero, sama koth ohero to sama gidwaro koth to koth ok bi. Koth onge. E, koth onge. Koro kaka pesa ni dhi tiyo gi counties go endo, nitie pesa madhi dhi e county. Koro county ka county bro prioritize ni wan e county ni wadwa kata timo mana wach mar water harvesting, wadwaro kata mana gine water mar harvest, wadwa kawo koth ka koth obiro to ere kaka wanyalo tiyo gi koth mabiro go oula no endo, ere kaka wanyalo tiyo gi weche mek oro chiemb cham mage ma wanyalo gine ma wanyalo prioritize. Kaka kuonde moko machalo Nyanza, iyudo ni kuonde moko wacho ni crops moko ma gine gik minyalo pidho ka ok ipidho oduma en gima chalo bel kendo gik machalo muogo. Muogo, nikech muogo en climate resilient. Kisepidhe piny kanyo, kata chieng' owuok to iyudo ayuda ni pod odongo, pod iyudo ayuda ni odongo maber. Koro pesa ni kopo ni national, ka National Treasury ogolo pesa ni moko bodhi ne county, to kendo kotero pesa piny ne oganda, to wang'iyo weche moko machalo kaka weche mine, weche mek yudhe, kendo ichako iyudo ni kata ok